Kapod wang'iyo mago mag siasa, duond bura mar Vibrant Democratic Party VDP okone sirikal mondo omi omany kaka nyalo kedo gi tim mar josiasa tiyo gi rawere mae kodo mar kelo koko kod tulo e rombe mag siasa kaka osebed ka inene gwenge mopogore opogore mathur kae. Jatend VDP Ezra Nawiti Bolo wacho ni kit siasa mar tulo ahinya to manonene gwenge moko e kinde mane timo yiero madundo dwe mokalo nyiso picha marach ahinya to kakoro piny kendo ochopo e yiero mag 2027. Kanolose nyasi mar iko e ward ma Koche kar chung od bura mar Angwe, Awiti nokone sirikal kokalo e bad migawo mar arita mondo okaw ndamo mar kum ne josiasa ma sani thoro tiyo gi rawere mar kelo koko e rombe mag siasa. Experts on guns. Okay? Kobro tiyo gi experts on guns, eh? What about other parts mabro timore? Then wabro bedo ni koro mabeyo ket ni terrorist goons and goons. Mabeyo very highly educated, very good investors. Kora na kwayo ni goons we. Kabisa. Sisi kama chama tunataka kuwaomba vijana ambao wanatumika katika siasa kama goons. Tunataka kuambia kwamba hiyo sio ndio njia ambayo mnastahili kwenda kama vijana. Kumbuka leo ukipiga mwanasiasa mwingine kwa sababu unatumika kwa shilingi 200, kesho utaenda kwa hiyo ofisi kuomba basari, kesho utaenda kwa hiyo ofisi kuomba kazi.